Gino ne oganda mawuok nanga iseme biro yudo resruok kaluwore kod wach makoro gichopo godo e it sirikal mondo okel negi resruok ewi wach mar rawo machando gi kono. Wadhi nyime nyaka Ramogi. Ji matiyo e sekta mar lupo gi jolony e weche mag aluora e kaunti ma Homa Bay ogolo ywak kaluwore kod chido mar thoth dho-wedhe e kaunti no mamiyo taka maricho donjo e nam Lolwe kendo rocho ngima mag rech kaachiel kod lee ma odak e pi. Gidwa ni mondo piny owacho mar kaunti ma Homa Bay komakore kod riwruoge mamoko makelo ne ratiro mar aluora oti kanyakla mar neno ni midhiero no rumo. Kaunti ma Homa Bay en kaunti mani kod dho-wedhe mathoth machendo mag lupo dhi e nyime kendo oganda mathoth kamoting'o jolupo kod johan rech osebedo ka yudo konyruok margi kaluwore gi mwandu mawuok e nam Lolwe. Kata kamano chido mag thoth dho-wedhe kaunti ni kelo luoro e kind jogo manie sekta mar lupo kaachiel gi jolony e weche mag aluora kaluwore kod kwan mathoth mag jwelni kod chupni mag plastik madonjo e nam Lolwe kendo hinyo ngima rech kod lee mamoko modak e pi. Jolupo kaachiel kod johan rech ywak ni chido mathoth dho-wedhe ochidogo rocho chenro mag lupo. Nam ka nam olil to nam waneno pek nikech rech ok wuog maler, gik mawuok e nam olil. Koro ka nam ler ka rech bende wuok eka wan be wanyalo yudo kaka wakonyore go e nambwani. Yugi mag nam ka nitie dho nam rech ok yud, rech ohero kama ler, rech ok ohero gimolil, rech ohero kama ler. Koro wakwayo sirikal ni kopo ni yugi moko mantie dho nam ka ginyalo golonwa to gigolnwa mondo mi wayud rech. Kata odoko ni piny owacho ni sikum wach tiyo kod jwelni e pacho ka to thoth dho-wedhe opong' kod jwelni kod chupni mag plastik ka gidwa ni sirikal oketo okenge mowinjore mar kedo kod taka madonjo e nam Lolwe kendo kelo pek ne jogo mantie e sekta mar lupo. Amiyo nam bedo molil onego bed ni omedo kum ginene plastik mondo kik bedie kech gin gik mamiyo nam bedo mang'owa molil. Ka ng'ato oseyude to bole abola nam. Chido mathoth dho-wedhe ochido gi aluora mar nam Lolwe bende kelo pek ne jolony e weche mag aluora mawacho ni osemiyo kata kit rech moko lal e nam Lolwe ka jiwo tiyo kanyakla mar kedo kod midhiero no. Wantiere kod kuonde ma rech nyuole. Kuonde gi rech plastik kod jwendni odhi odino kuonde go makata ko rech onyuol to rech nyuol ei plastik kata in sani ok di yue ko umi kod jwala. Koro kata sama wawuoye kodi ni waserekod more than 40 species mek rech malal. Kopogore kod mano sani kata kwa wuoyo dhi ane namni sani onge gi rech. En rech gi orumo nikech wach suffocation mar plastics e kuonde ma rech nyuole. Onego bedwa bedo kod chik mar ng'iyo kaka onego bedwa rito weche mek solid waste kod plastic pollution. Kanye ka wanyalo konyo go piny nikech okang' mwaringo go mwadhiye wamedo ketho nambwani ma ene kukuwa kaka jokanyanam e yo mamalo to korumo to wambe warumo kaka oganda. Jatend migawo ma ochung' aluora sirikand kaunti ma Homa Bay Joash Aloo wacho ni rito aluora en ting' mar ji duto ka ok ni sani koro gibiro kod chike mabiro tayo kaka iwito taka kendo joma biro dhi ataro mar chike go eko tibiro logo dwaro mar duond chik. Wasewuoyo mathoth ahinya kwatimo gima kisungu luongo ni sensitization kata puonjo jopiny yawo pach jopiny. Wasetiyo ma wabedo gi oboke miluongo ni solid waste management policy. En ondamo mamiyo wang'eyo ni to ere kaka wadwa rito aluorawa mondo obed maler. Sani koro waloso chik miluongo ni waste management bill mondo obed act ma jo assembly biro kalo. Koro ma biro miyo wa enforce kata wajiw rito aluora maber nikech obiro wacho ni ka ng'ato yud katimo kama to mae kaka onego twe kata mae kaka onego timne kata faini minyalo goye. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.